To bende kodhi nyime gi twak makama ubiro bedo kwa uloso kotende kod voter apathy nikech iwacho ni eseyo emomiyo ne oganda mathoth ok osebedo kakao kura. En ang'o makelo weche mago mag apathy makamago? Aparo ni Marceline in bende winj mana paro kotende kuomi kotende kod chenro mar ndikruok mag jolut ombulu ma bende gisani koro ochako manyien. Erokamano Sharon. Kapok agolo pacha awach niya 2027 it is us against the system. Nikech mane momiyo wadwa ni wakaw ombulu kaka youth. We are aware, wang'eyo ni system nitiere. Emomiyo wakaw votes to 2027 wadwa prove gini gi system gino, we are going to be the system. Koro kaluwore gi nonro ama nini mosewuok kaka youth turnouts nitiere piny mondo gidhi gikaw kura, issue maduong' en ID. Nikech idoga ka thoth 2022 no kago kura. Nikech an apply ID na obiro like 1 year later. 1 year. Mano ni apply kani to ni nyisi rana nango nikech bende seyo bende nitiere ni jomoko osebedo ka kaw ID ok dhi kaw isebedo kindikori mar kaw ID mari to iwegi kanyo gidhungore adhunge ofise mikepe donc kidhi to ginyisi ni pok owuok irit miwa 2 months. Koro 2 months to beda 2 months to beda 2 months ma election okadho ka no ka votes pod to ID mondo wuoge ID na duogo wuok ka koro githagi mokwongo nitiere mibadhi gidwa ni chul pesa mondo ka mi ID ka iseluwo procedures ma correct monego bed ni like documents ma gidwaro mondo ikaw godo ID kuma onego bed ni idhiye mondo iyudo ka gimbe gidwaro ni ichak imigi pesa ichako golo pesa ka chief kidhi bele pod enena pesa the next time idok manyo ID ni gisero miwa 2 months mondo wagol ni ID lakini we gimoro to idoga ka seche moko ido jomoko onge gi gimoro ma gidwa golo to kong'iyo malich to tuo ni koro wach kura ni masik mi adwa na gol pesa mondo akawa idong mano wach no mondo bedi koro idoga currently gimomi idoga pod turnout ni piny achiel abo about ID no. Alafu mara ariyo anyalo wacho ni thoth jomoko be pod ntiere school koro ido ka pok giyudo time nikech so much of them gin focused gi weche mar school moingo magoro wire manego bende ndikore pod gineno ni time nitiere to time nitie votes time pod neno ka nitie adier par ni men chenro mochako higni 2 bang'e modeko nego bende ni ochako chakre higa mar 2023 bilion 6.3 ene mana iwacho ni kadirio gimigena gena ni ibro bede ka ikaw to sani ng'e ni borders bende noseyaw nono onge nono joma kawo ID joma dwa ndikore kin mamoko lakini watch ID no I think that is the main issue mane monego bed ni jogo ng'iyo kaka ID nyalo bedo processed as early as hii mambo ya kungoja irito 1 week 2 weeks 3 weeks 1 month there podi rito ID onego ginyiswa ni kajikawo ID my period bonego bed ni warito alafu koro from the chief level because me I'm talking from experience wach mar mibadhi ma idwa ni mona mi ID ni nyaki kongi gol pesa jomoko onge gi pesa gi jomoko onge gi pesa koro kionge gi pesa to dong koro ID ni bet kanyo erokamano ahinya paro mar Steve bende paro ni